yudo ich. Inyalo yudo tuo opposite sex ok gin joma beyo. Ka in nyako inyisi ni yawuoyi gin joma richo. Bed motang' kodgi kabisa. Bed motang' kodgi. Kabisa. Ginyalo negi, ginyalo hinyi. To in fact nitie moko be ma actually ng'ato osebedo kata raped. Nitie gi kabilago. Koro kokendi michako timo gigi, seche moko mind ni poko accept ni en gima normal monego bed ni timo. Koro ionge peace, ok inyal concentrate, ok inyal bedo gi peace mondo iwinj mit monego bed ni winjo. Yud satisfaction monego bed ni ibedo gono. Mano is the biggest problem. En achiel kuom biggest causes mag lack of satisfaction mwawachono. But seche moko nitie kata hormones be. Ka ok gin kare, iyudo ni nitie dryness, ok inyal bedo gi lubrication ma mon bedogo seche ma gitimo gigo. Koro iwinjo rem. Or kata mana gombo onge nikech hormones nigi shida. Then nitie seche moko ma ji dhaw. Ma ng'at mane iparo ni hero koro kendo ok ihere. Chunyi oa kuome. Koro ka chunyi osea kuome, gik kamago koro ok inyal dwaro timo kode. Koro ichunori timogi. Matiende ni chieth dwaro ni kata relationship no onego bed ni bedo mended. Ka nitie shida ma mama nigo gi jaode, onego bed ni ji wuoyo neno ni walos nang'o. Joma chuo ng'eny gi ka nitie shida kabilago, kata erection dhi. Gitemo to ok ginyal. Nitie chuo mang'eny biro wacho ni tinda winjo weche gi sana. Ng'ato biro nyisi ni an kan gi chiega ok anyal, chunya ok dwa, erection ok bedie, but ka wuotho oko to bedogo. Matiende ni ji be wuotho oko mang'eny nikech wechegi. Daktari, wawinjoga ni nitiere, adwa ni mondo mwadog chien, kama ni wacho ni thothne seche ma ji dongo nitiere paro kata nitiere puonj ma imiyo ahinya nyithindo manyiri kata joma mine seche ma gidongo. Wantiere ga kod weche ma winjore kata liekore ni nitiere jowetewa mawuok e piny libamba. Mantiere kaka ka nyathi ma nyako chopo higni moko, to nitiere kaka ipuonje, nitiere kaka itiege mondo mi obed kod ikruok makende. Debede ni ma e gima onge e oganda wa kaka onagi monego bed ni samoro imanyo kaka ichal ko puonj nyithindo manyiri, inyalo chako puonj nyithindo ma yawuoyi ni kochopo ka idonje keny to magi ma itimo mondo mi kik wabed kod chandruok mar nyawo e chopo dwach keny kaka wago mbaka odiochieng' ma kawuono. Chon ne aparo ni waya ng'ato gi kata dan ng'ato puonje wechego. Bet kode nyise ni kibedo gi ng'ama dichuo, mae gima idhi neno, mae gima dhi timore, kamae kaka onego bed ni behave, mondo ibe iwinj kama, kiwinjo kama titim kama, ka in gi shida tiduogi penja. Wechego norumo tinde. Ka in gi nyathi, iyudo ni parent ok dwa wuoyo gi nyathine e wechego. In fact, gima timo en scare. Onyise ni kik item gigo richo. E kanisa, gibedo scared. Idhi ka jachien. Kitemo tidhi ka jachien. Koro finally, kokendi, ing'eyo very little. In fact, nitie cases mwasebedogo. Ng'ato ni e university. Nyathi manyako ni e university. Mano ng'ama osomo. Osetieko form 4 dhi e university. En ng'ama over 18. To biro gi ich ni ano ka ng'ina nyalo yudo ich. Ni atima dichiel. Matiende ni gigo kia. Onge ng'ama osepuonje ni kata dichiel no nyalo mi ich. Koro puonj no is lacking. To seche te mwawacho ni onego wamiye jowa matindo gi lessons. Kaka weche mag hera bedoga, gimonego ging'e kaka ginyalo protect kata pregnancy go. Tiyudo ni ji ok dwa. Ji wacho ni kipuonjo gi gibiro timo. Ipuonjo gi timbe maricho. Ipuonjo gi timbe maricho. But koro gitime yo marach. To seche mosekendgi be timo tamogi. Matiende ni koro family ok nyal bedo gi kwe. Koro gima waluongo ni sexuality education en very important. Onego bed ni wayudo yo nikech kaka ne wapuonjo ji chon tindo ok tim. Koro onego bed ni kata school nitie lessons mimiyo ji mondo prepare gi gibed family people manyalo ng'eyo what to do. Masani mago onge. Kuom ranyisi samoro nitiere nyathi manyako ma moro ikore mar donje keny, kata nitiere ng'ama miyo kata ng'ama dichuo ma samoro nitiere keny, osebedo ka
oneno nyawo e chopo dwach keny nikech gik mopogore opogore samoro kaka ng'ato nodongo kaka nilero nwacha samoro kotonero kod okia mar adier en ang'o minyalo nyise ni kapo nono ni donje keny mondo mi kik iyud kata kik ibed jagono makelo nyawo e chopo dwach keny ang'o gid monego bed ni timo nikech lessons ka onge dala gionge school professor Sur nitiere studio ka watiyo kod mana dhok mayot kuom nyiriri matin wawacho ga ni ka in gi intention mar chako wechego ber mondo e osiptal nitie joma miyo ji lessons mosomo gik masomogi obiro nyisi what to expect gi kako negi behave gi gik monegi tim mondo ibed safe kapok ichako kinyalo ber mondo idhi iyud puonjgo ginyisi kata kaka inyalo prevent tuoche kata mana ich ma ok dwar so nitie kata tests mwatimo mondo wane ni to in kare nitie joma dongo ma ng'ato nitie higni 30 okia kata gima normal gi gima abnormal nitie joma yudo e clinic mabiro for the first time ok ginyal yudo nyathi to kia examine tiyudo ni organs nego are not normal to onge ng'ama nosenyise pok obedo examined onge ng'ama nosepuonje ni kamae kaka ng'ama normal chalga to nitie joma be gin very normal to nikech onge pok opuonjgi what is normal gin very worried ni gin abnormal in fact I had a lot of emails ng'ato wacho ni an gira ni tin akia an gira ni ok normal akia ang'o to gin very normal to nikech onge puonj mosemigi gin worried koro puonj miwachono en very important to nikech community watinde ok puonj ji the best thing maybe school onego puonj ji but ka in gi nyathi tinyalo puonje mak mana ni parents yudoga challenge puonjo nyithindo nikech relationship ma parent nigo gi nyathine ok en mamiyo nyalo wuoyo freely about sex nikoro inyiso nyathini ni ka in gi dichwo titimo kama mondo iwinj mit mano donge nyathini dhi paro ni tuo obani wi morok anyalo paro ni wi ok ber ahinya ang'o matimi mama ne wang'iyo kacha seche ma samoro ng'ato yudo nyawo e chopo dwach keny ni wacho ni ka ber to dhi ir laktar to chien kacha ni wacho ni ne oganda ni puonjo kod minegi kachiel kod degi bende pod nitiere kuma ji nyalo manye kony kopogore kod kuom laktar nikech iwacho ni yawa ma be gima dhi nego ir laktar koso magi ema ok normal onego wa normalize dhi ir daktari ne weche machal kod mago onego wa normalize dir daktari but koro kaka ka in e kanisa jo kanisa be nyalo konyowa nikech nitie dakteche kanisa kanyo ginyalo bedo gi lessons ok mana warning ni gini en sin wang'e ni nitie masin to nitie ma ok en sin ma ok en sin no ere kaka inyalo time yo mamiyo ibedo gi satisfaction yieng' makare mamiyo partner ni be bedo gi yieng' makare nikech nitie ma onego bed ni normal onego bed ni wamiyo gi lessons how to do it so kanisa be can help and then family kanitie kata relative or senior friend manyalo konyo ni nyathi be onego imiye lessons nikech e school waseyudo ni nitie challenge kidogo nikech onge formal puonj onge puonj ma sani is allowed madhi mbele yo manyalo konyo ng'ato mondo ng'e how to be sexually healthy gimipuonje school en mana ma ipuonje dala ka be ni gino dangerous keep off kitemo tidhi drop out of school idhi yudo tuo koro gimiyo mana ji luoro ma wayudo ni luoro ni bende kata odoko ni ok orach nikech nitiere kaka onyalo gayo ni nyathi ma nyathi som machop kamoro to nitiere kaka bende orach nikech biro chopo kama koro onego bed ni ogoyo okang' to go okang' tame nikech ne wasedhi ma wakete ma koro gole nyalo bedo matek inyalo tudori kodwa Facebook page en penj laktar inyalo yudwa bende kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar Facebook page na en Nyar Joseph #penj laktar inyalo lwaro penjo duto te ma intiere godo penjo no biro nyoro mang'eny mokalo prof kendo wabiro yudo thuolo mondo mi wasomgi kotenore kod weche ma wawachogi ndisepimonwa ranyisi makineno to ng'ato nyalo chich ni nyaka bedie ni entiere kod nyawo e chopo dwach keny to iwacho kata nitiere gigo ma ng'ato nyalo timo
imulo kamoro ka prof ni samoro ng'ato ka nie ode to ok owinj ka oyudo satisfaction. ok oyud satisfaction. To kowuok oko to yudo satisfaction. Oko ni ang'o matimore ot ka ang'o matimore momiyo onyalo yude oko to ok oyude ka. Kata onyalo yude ka to ok oyude ka. Matiende ni relationship. Tudruok ma ng'ato nigo gi jaode. Ma mama nigo gi jaode, or ng'ama dichuo nigo gi jaode gi ng'ama mama. Seche moko nikech ji modak nyaka dhawa, nitie weche mang'eny mawuok, seche moko ywaruok bede. Koro iyudo ni relationship seche moko ok ber. To ka relationship ok ber, to koro yore mag kitandago be chako bedo gi shida. To ka ng'ato wuok oko, ing'e ni ng'ama ni oko cha tionge go gi shida. Ionge gi bone to pick, pok udhaw. Koro iyudo ni in normal. Mabe ng'eny ji ka nigi shida e ot tiyudo ni giwuok oko, but wuok oko no be nigi shida ne. Ma bende ibo mulo nwa kwase yudo weche manyien e yo machuok, omiyo kik idhi mabor kek isudi. Wuok oko no inyalo paro ni okonyi, omiyi yieng'o mar weche mag keny to entiere kod shida ge. Shida ge nyalo bedo mage, chandruok mobiro godo nyalo bedo mage, kik idhi mabor, kik isudi. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Andre Onana en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka jagol ne tim no endo mar Premier League mong'ere kaka Manchester United to kod tim mar piny Cameroon. Golo mar rumba siko kinde duto. Merci. Secherio ami rumba mokwe tago kodi mbaka bende. Kwa kikuwa eno emakelo niye. Tiedero. Yesu Kangeso, Saparo Diamo, Manera TV. Sergio. Kinde LSK odonjo ne jong'ad bura mag doho maduong' kuom kumo okil Ahmed Nasir Abdullahi. Uhuru Kenyatta bende jatend Azimio, but Raila Odinga e jatelo mar Azimio. En ema onego chwo e kom. Kodich ere kaka dang' bura no dhi mbele. To en ang'o ma omiyo romo mar Azimio ma owinjore bagi kawuonore ma ok otimore? Usalama umesoroteka hapo, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Jopiny e tong' ma Migori kod Narok odak kod luoro kaluwore gi rochruok mar arita kwe e alworano.
Thuolo ber mokalo adhi yawoni line mondo mi ipenj profesa penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenre kod Nyaw e chopo dwach keny, nikech daktari onyisowa ni ma en chandruok ma kapo nono ni ok ong'i maber to nyalo kelo dang'ni mar paro, nyalo miyo ng'ato donjo e timbe kata kido mapogore opogore ma samoro ne onge godo, ma bende wayudo ni nyalo kelo kendo chandruok e fuoni. Kuom ranyisi kapo ni ng'ato donjo e kong'o nikech entiere kod dang'ni mar paro, dhi kelo ne tuoche mang'eny kaka mag obo, mag adundo kod gik makamago. Kokalo Facebook page aneno ka penjo ng'eny ka mokalo. Prof, ayudo penjo moro ka nonego bed ni wabedo kod twagni odiochieng' manyoro to koluwore gi gigo mane ok nyal geng'. Jackie Nyamodi ne wacho kacha ni penj na laktar ni ang'o manyalo miyo ng'ato dok mondo mi obed kod mor e weche mag keny tok yudo nyathi, nikech wachore ga ni to ka joma mine oseyudo nyithindo to pachgi duto te giketo kuom nyithindo kendo koro onge kod mor mang'eny kod weche mag hera. Antiere kod simu kiyiena. Halo, penj laktar? Nyajimo. Machiegni. Ma iloso gi Jared. Machiegni Jared. An wach ma wacho kanyo. Korka wach mar winjruok e otandani. Nyajimo gini en gima chako chon. To ka ng'at ma un achiel do kobedo koikore to bedo matek. To sana wajo machuo gima miyo nyalo nwang' ka gino bedo matek samoro en lil. Joma mine dwa no bedo maler e kinde ma gidwa ni giriwore gi joma chuo sana. Ka ler ok obedo kama samoro nyalo nwang' ni yudo ng'at moro maber, lakini kogikore ka kudwa dhi ire. Ino ka ng'ano lil makoro ok ang' winjruok maber. Ariyo ne mano kendo gima kele ahinya ni chwanyruok mag udi. Ka uchwanyoru onge kaka ang' gine maber. Koro daktari mani kanyo no en be nyalo gole pache, nyalo puonjo ji to gini ka ber to nego joma mine puonjo mine wete bete, nyiso gi kaka giritore, kaka ng'ato ka dwa dhi kech yene adier kaka idwa puonjo nyathini bende tek ni nyathi ata ni kidhi ir ng'ama dichuo cha dwa ni ikri bed maler, ibed safi. Gini joma mine ji une munyalo konyo e puonjo nyithindo ma piny nyaka koro gichope kama koro giyude keny. Aparo ni daktari nyalo wacho mang'eny mbele kanyo. Erokamano nya Prof kar weche mag hygiene ma abedi nyalo kelo nyaw e chopo dwach keny. In fact, ber ni ng'ama dichwe ma wachne nikech mon mang'eny ema biro nyisa ni to ok inyisie chuowa gi bende oluokre kapok odhi nindo. Kata gitimie brushing mar girudie lakgi. Kata giwe socks mang'we oko kapok gidonje bedroom. Gilaw tiendegi. Wach mar hygiene e bedroom en very very big problem. Kuom joma chuo gi joma mon be. Koro ok anyal wacho ni mon emochido molo chuo. Actually gima winjo mostly en ni chuo emochido molo mon. But whatever the case, en gima important mondo bedtime ji odhi e bed kaler. Kata bed no wuon be obed maler, kata bedroom be obed maler. Ing'e ni environment be matter. Inyalo bedo ni ler to environment ochido. Oruko. Koro bedroom ler, mama ler, baba ler. Mano nyalo medo satisfaction ma wawacho cha. Weche mag joma mine kosekonyore kaka pachgi wuok ga to dok kuom nyithindo mulna kama tin Prof. Ng'ato koa yudo nyathi nitie gik mang'eny matimore. Nitie ndalo ma pod nyathi dhoth. To nyathi ka dhoth nitie kaka del bedo hormones moko nitie mamiyo dwaro mar hera dok piny. Hormones makelo chak, mamiyo nyathi yudo chak. Ng'enyne be sama ng'ato anyuol nitie chandruok mang'eny, nyathi ywak, oguchi rami, piny kucho ne ong'adi pok okuo, to gigo nyalo kawo dweche mang'eny kapok oduogo kare. Koro iyudo ni ng'eny joma mon kawo ga time mondo oduog kare. Kidhi e osiptal idhi nyisi ni wige 6, but wang'e ni okalo wige 6. Onyalo kata chopo dweche 6. Koro ochal ng'ama chako timo hera afresh. Ochalo virgin ma kendo chako timo hera ma fresh. Hapa ni mamake amaka kanyaka wisi Monica ka Monica poko lalna. Monica, halo, penj laktar.
Machiegni Monica. An gi wach. Dhi nyime wawinji. An gi wach ewi otanda kono. Ewi otanda kono otawo piny na gima dwaro nyadimo. Koro an to pek ne adwaro ni mondo awuo tok tena. Kodi sana akwayi namba. An gi pek saidi. Anyalo tieko dweche 6 kata chopo kwaradogo. To en atiyo ongima, ochiemo, oyweyo. Konyauru kanyo, an gi pek. Daktari miya namba ni mondo ikonya, an gi pek iki. Erokamano ahinya. Inyalo donjo kata e Facebook page, donjo e inbox, yornwa namba ni wabomiyo prof, kaito prof bro yudo thuolo kendo ubro go mbaka mondo mi nikech wantiere ka mondo mi wakonyre daktari. Nitie families mang'eny man gi shida no. Nitie families mang'eny mamoko ose kata dhi higa. Gin e ot gite, onge ng'ama tuo, gininde e kitanda achiel, to onge gima timore. Nikech ang'o? Weche mane wawacho ka stress. Wana weche ma wawachogo, stress, ji onge kwe, dhaw. To nitie jomoko mabe kosebedo kamano to gidhi oko, giyudo ng'ato oko. Koro gin gi satisfaction oko kucho, koro ot koni suffer. So the best thing en mana gimi wachono. Onego kik ikawe ni en normal. Ok en normal. Ok en normal. Kanyo ema divorce be wuokie. Iwinjo kaka mama no wuoyo. Iwinjo duonde? En frustrated. Ma be onyalo we ng'ano. Kata koko we to chandruok ntiere e odni. Antiere kod simu moro kaito wadhi duok. Abo duok e chien kidieny matin. Antiere gima ne wacho mano kwatieko mula do aher mondo mi wamul. Okay. Hello, penj laktar? Hello? Oyimore unyaje. Oyimore ahinya machiegni penj laktar. Unyaje na kata uok kubia. Machiegni Jacqueline? Penjo daktari ni ka. Asa dagiga oda ono biti o ba no go sat ne mar sisi. Da no go? No go yani sisi dio go dio ne. Sasa koro bine yana da dio te ne chien ma koro ko nyal timo gimora mora. Ora penjo daktari ni mano nyalo konyore. Mano timore ndalo adi, dweche adi, higni adi mokalo? Higni 2 sani. To nodhi osiptal mana ywane remo nogudore e bamne. Ine remo notima ang'o? Okudore e bamne. Wawinji Jacqueline? Jacqueline olalo. Kang'eyo kiwinjo gima wacho no? Aparo ing'e ni nitie gik moko ka remo no bede bamne, nitie clots ma ji bedo gago. Ok onego bed ni miyo ng'ato bedo gi shida kabilago. Onego dhi adhi orang ni ang'o momiyo teko ni oduogo chien. Nyalo bedo ni nitie weche moko makele ma ok remo no. Nyaka ng'e ni tang'o momiyo teko ne odok chien, kech mano teko emo odok chien. Koka manto kaka no hinyore cha, koro dhi obedo gi trauma, pache koro dhi makoro onge gi kwe kata matin. Nitie nerves moko mano bedo damaged, ok wang'eyo, koro mano ko bedo examined ya ka wang'eyo. Nikech ka odhi kako dhino to moro chandruok nyalo bede. Ni mulonwa kacha prof, ni samoro ji dhiga kata higni 3 kata higni 2 kata higa kaito ng'ato chako wuok oko. Ni wacho ni nitiere ber kata rach mar dhi oko gi nyalo bedo ang'o kapok ka iduoko mano yie mondo mi akawie simu machielo ka. Penj laktar, halo? Halo? Machiegni? Iloso gi Charles Juma. Machiegni Charles? Charles Juma. Adwa penjo Nia. Okay, ni Charles wiyo kuot kata dodo penjo nango nikech ok owuo ling'a. Ni wacho ni dhi ok oyudo satisfaction kata chopo dwach keny nyalo kelo chandruoge, wamul chandruoge gi. Ing'eyo sama ng'ato dhi oko, onge ka in married, by the way, mon be dhiga oko, chuo be dhi oko. Ka nitie shida e ot, seche moko kata joma mon dwaro ng'ato oko mondo satisfy joma chuo be. En mana ni joma mon ong'e pande, koro ok yudgi ga ahinya, to joma chuo kotemo to yudo gi ot. Nikech ka osekete wiye to keto wiye makoro oduogo ot to
okonyal manage kendo gi this other relationship. But onge ng'ama ni oko kucho ma en odwa satisfy ng'ama married to onge gima yude. Nyaka bed ni nitie gima yude. Koro nitie pesa ma nyalo bedo ni nyaka itigo. Nitie jomoko iwinjo ni onyiewo udi ni mon. Nitie tuo manyalo wuokie. Nitie mtokni ma nyaka inyiew. Koro en affair ma expensive. En gima kawo pesa. Pesa monego bed ni dhi e family koro dhi oko. Tuoche mondo miaka biesi moro kaka popularna. Eunice, hello, penj laktar? Hello. Eunice machiegni? Apenjo ni Nyaw. In gi ting' duondi malo kiyie? Apenjo ni an gi. Eunice, wawinji? Asedak kode. Ok ang'eyo gimomiyo oganda dwa mana kuodho wach ni an gi ng'ane, asedak kode higni mang'eny. Wakuodho wach ni nikech ang'o, Prof? Nikech weche gi ok wachi. Weche gi ok wachi. Kiwache to ji paro ni in ng'ama ok ber. Koro ka in gi shida tinyisi ni ling' aling'a mondo piny one ni ng'ama ber. To kanyo ema shida wuokie. Nikech ka ok iwuoyo to ok inyal yudo konyruok. Ayude. Wawa Eunice, hello, penj laktar? Hello. Wawinji? Apenjo ni dhi nyime. Ang'o manyalo bedo isuok sama dhako ni ok nyal timo. Ong'adore, akwayo director na kata producer na mondo mi okawna penjo Eunice kata ochwalna mondo mi ami. Prof, ne wang'iyo gimoro ka ani en gima nengo ne tek. Expensive affair. Wadhi nyime gi kanyo ka warito simba Eunice. Ineno seche moko sama koro ng'ato nindo to nyithindo biro ni an bende en babawa. Koro weche ng'eny kanyo. Or iyudo ni seche moko ka in ng'ama mama to iwuotho oko moyudi, donge kanyo lweny dhi bede, divorce nyalo wuok. Kata mana ng'ama dichuo kobedo discovered, seche moko lweny wuok, uonge peace. Nyalo miyi shida ma nyalo ketho family forever be. Koro gin weche mang'eny. Relationship nyalo suffer, tuoche nyalo wuokie, nyithindo wuokie, expenses mang'eny wuokie manyaki. Nikech onge ng'ama dwa mondo satisfy for nothing. Ni bet kanyo joma are married biri satisfy gi to yudo nothing. How? They have to pay for it. Yeah, koro before kapok venture nyaka ing'e ni ok en gima yot. Ok en gima yot. To biro gi weche mang'eny bende. Biro gi weche mang'eny. Mathoth ni gibedo gi weche mabeyo ahinya. Koro nyaka gauge the out gi loss of family. Mane ma biro mi benefit. Mane ma is better for your future. Eunice ne penjo Prof ni osekende kuom higni 11, nyocha noyudo nyathi higa mokalo, to neno ka jaode chunye onge e weche mag dwach kenygi kata chopo dwach kenygi, onyalo timo nang'o? Kaito seche ma iduoko Eunice ayudo ote machielo ka ni Ruthan bende antiere kod shida, chuora ok roma nikech obayo oko mang'eny. Baba ni ema bayo oko mang'eny, koduogo to en mana ng'ama ol, makata kodwaro to en mana mar lobura. Otim nang'o? Mar lobura, Prof. Mar lobura no en very common in marriage. Ma wawacho ni itime nikech ochuni. To mana gima nyisi ni ng'ama dichuo ka wuotho oko, dichuo pogo hera tek nega. Ka en gi someone else to ing'e ang'eya ka en ng'ama dhako, nikech iyudo ka koro interaction ubedo less. Okonyal make love kodi kaka notimo ga chon, nikech oyudo satisfaction oko. Koro mano wapenjo ni to ang'o momiyo dhi oko? Nyaka bed ni nitie underlying issues ka. Underlying issue. Nyalo bedo ni satisfaction ma ot ne nigi shida, or dhaw moro nitie, or chandruok moko mabuke ot mang'eny matindo tindo gi. Opushe out, or ena gi shida ne. Nitie joma be odwa notema outside there one kaka chalga. To koro end up ni kotemo out koduoge ot to koro chandruok nitiere.
Prof kawatieko twagni Nyaw e chopo dwach keny. En gima nigi pek mokalo, joma mine nyaka yud satisfaction, joma wuone nyaka yud satisfaction e keny ka mondo mi kwe obede. Kwatieko twagni thuolo ringo matek mokalo, inyalo nyisowa nang'o? Weche gi nitie kendo ging'eny. To ka ok idwaro konyruok, to ginyalo bedo very dangerous for your family. Family nyalo break. Koro ka iyudo shida ni, kiyudo ka onge satisfaction, dwar konyruok. To konyruok nitie osiptal, nitie kanise mabe miyo ji konyruok go, nitie family counselors be, kik ibed ni ichandori tiling'. Kik ichandri tiling', kony nitiere oko ka a. Moro ng'ato dwa tudore kodi Prof, inyalo yudi kanye, inyalo go kodi mbaka nang'o, inyalo go kodi nang'o mondo mi wawuo gi jagono molony e weche mwawachogi. Nitie clinic Nairobi ka, ng'ato nyalo book by go simu. Namba simu en 0746 028 088. Inyalo nuonwa? Kogo namba no, to odhi book appointment. Inyalo nuonwa daktari namba? 0746 028 088. Yeah. Erokamano nyati wach maduong' ni ji nyaka yud satisfaction e keny. En important. En important. Ng'ama dhako, ng'ama dichuo be. En important mago e weche Prof. Omiyo ka po nono ni neno ranyisi moko ma ichich ni nyaka bedie ni ok iyud satisfaction e keny, tema tek mondo mi imany konyruok ka gini pok odhi mabor. Geng'o chon ber. Moingo rito kose muomi korka ichako manyo ni atim nang'o. Erokamano makende Professor Sur kuom kawo thuolo biro wago mbaka, gin ga topics ma ji ok wega, to penj laktar wacho ni nyaka wabed gi ngima makare 360 degrees yore duto te, obed yore mage, yore duto te. Erokamano makende in jahera mar penj laktar kuom bedo koda, ageno ni yude puonj achiel ariyo adek. Ka intiere kod chandruok, go simuno, ibro yudo Prof kendo ibro book appointment. Ne jogo picha mawa, erokamano mathoth. Ne director na Lindsay Kimani, erokamano ahinya, kaachiel kod producer na Papecho Okoth. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo. Ngima en mwandu, nyaka ngima mag keny. Orituru masani.